Kaka jakom mano mar jodongo mano mar Kodumo Clan e county mano ma Homa Bay. In iwuon ibiro bedo kiparo migosi Raila Amolo Odinga gi mise mage. En ang'o mipare godo ahinya? Erokamano Sharon Ong'awo kuom miya thuolo kendo mondo awuoye e wach jakom. An gi chuny malit ahinya kendo mapek kabisa nikech an kaka Zachary Muga wan e jomokwongo manokwongo receive Raila ka jakom noa e detention kendo ka jakom odhi exile. Aneno ka wadong' joma nok kabisa kendo migosi Tom Nduko moa kanyono sani kod the late Jamuo Nyando kod Patrick Lumumba wan e joma ne tayo Jaramogi ma ka jakom nobiro koa exile early 90s to ne warwako jakom kendo ne wan yudhe Jaramogi motegno. Wasewuotho gi jakom maber politically kendo jakom ne ng'ama ohero ji te maber kendo jakom ne en ng'ama kanitiyogo machiegni to nong'e rito osiep. Osiep nong'e rito kabisa. To moloyo kaka an Muga Kamata, kanoyudo ni ne watiyo gi Jaramogi e sama ne Dimba Jakobuya bende ne jating' dede mar Jaramogi, norwakowa kabisa nyaka ochopo 1994 kane wawito Jaramogi. E sechego ne weche tek kabisa Sharon, tok lal Jaramogi 1994, party wa mar Ford Kenya nobedo gi ng'ikruok. Ng'ikruok ma wakwayo ni party wa mar ODM kik bedgo sani. Nikech ne nitie joma no believe ni Raila Amolo Odinga ema ne nyalo tayo party mondo party odhi mbele. To nitie jogo mane believe ni Wamalwa kijana ema ne nyalo tayo party tok tho Jaramogi. Koro wan duto kaka ne wan wafuasi mar jakom ma very close, wan ne wadong' gi jakom. Kendo kuonde duto mane jakom dhiye kochako L, party mar LDP, ochako NDP, odonje KANU, wasewuotho kode wuodhego duto nyaka koro koromo 2007 to chako party moro ma koro wantie mar ODM ma wadonje party ni kendo an kaka wuoyo kodi ni an life member mar party mar ODM, an namba 151 e Kenya mzima. Koro wan e staunch members mag ODM kendo wan supporters mag jakom. Adwa nawachi ni above all wasewuotho gi jakom maber kendo e weche mag demokrasia kata ka ji nodhi Thika mane ji gore kilaro party mar Ford, ne wabedo Thika kuno kendo ne wayie tho gi jakom. Jakom en ng'ama ong'e rito osiep. An kaka Muga Kamata omiya nyono pinje mang'eny madine ok adhiye. Koromo 2007 tok yiero mar Kibaki, disputed election mane Kibaki olaro gi jakom, sama ne Kofi Annan obiro Kenya ka mondo opatanisa jakom kod Kibaki, I had the opportunity mondo warad gi Kofi Annan Hilton Hotel ka wan gi Jadungo Odungi Mamba ma wuon Mamba Hotel Kisumu ka kod Tom Okong'o. Jakom noluongowa Nairobi saa 10 kogwen ma wadhi Hilton Hotel ma warado gi Kofi Annan. We were amongst the few Kenyans mane odhi gi jakom korado gi Kofi Annan manodhi opatanisa Kibaki kod jakom. Koro miyo jakom anyalo paro gi weche mang'eny kabisa. Koromo 2016 jakom ochako kawa ma watere e wuoth Germany. Wadhi loso strategy kaka ne wanyalo approach yiero ma 2017. Kendo ne wadhi team mar joma nok kabisa manyalo paro. Ne wan gi Mheshimiwa Peter Odoyo, Governor Rasanga, Deputy Governor mane en ma Homa Bay Orata kod manosenindo kendo manosenindo Ng'ondo Were. Koro jakom joge manotiyogo machiegni kabisa ne ok onyal wito kendo miyo tho mar jakom litnwa kabisa. Tho mar jakom litnwa kabisa nikech jakom ne wahero wuoyogo sama nohero goyo simu ne en saa 6 otieno ema ne jakom wuoye gi jogege gi simu. Kendo jakom apart from jomineno mane rito Raila machalo Ogeta Maurice kata the late Odiwuor, Raila ne nigi yudhe mang'eny e ground. Kamoro amora mane jakom dhiye Kata ka nobiro Kisumo ka to yudhe mane nie ground ne ng'eny maloyo bodyguards mane jopiny nyalo neno. Kendo anyalo medo wacho ni wuodhwa gi jakom ne en wuoth marabora ma joma ne nie iye kata ka nyalo kwano matin sani joma nyalo paro o gavana ma Busia Sospeter Jamong ne wan godo e wuodhno te. Kata masani en minister mar energy migosi Opiyo Wandayi. Mago joma nojoinwa ka Jaramogi kapod tindo. Kendo Raila, migosi Raila Amolo Odinga mentor gi ma gibedo where they are today geche ne gin very loyal to jakom. Koro jogo manorito kaka jakom ne tayo party mane winjo wechege ne nyalo dhi mabor politically. To mano emomiyo wan kaka wafuasi mag jakom wanyalo mana wacho ni wagoyo ni Mama Ida Odinga mos gi family jok Odinga duto kuom wito jakom. To maduong' moloyo, awinjo kowadwa Tom Nduko manoa kanyo, nowacho ni sani gima onego watim kaka joluo, onego wabed gi unity of purpose. To unity of purpose ni wabedo mana e bwo chama mar ODM. Ka mane umbrella maduong' moriwo joluo, oganda mar joluo mangima. Tok Luo Union mane Jaramogi ochako, Raila be ochakonwa ODM, ma koro en umbrella maduong' moriwo oganda luo te. Kanye ma wantie. Koro maduong' mogik mane jakom otimonwa mwanyalo puoyo, ni joluo osebedo opposition from independent. Ka Kenya oyudo uhuru, joluo osebedo opposition. To gi sani, jakom nochikowa ni terowa Canaan. To timo maber, onge Canaan moro ma wanyalo paro molo broad based government ma jakom okawowa moketowa sani. Kendo kanye kama joluo nyaka bedie. Owewa lwedo maber. Jaduong' kadwa tho, to kawo nyithinde to miyo direction kaka dala dong'. Direction momiyo joluo en weyowa sirikal mar broad based government. Broad based government kanyo owewa ka wan kaka equal partners gi President William Samoei Ruto. Ok wadhi kanyo kaka orphans, wadhi gi chama mar ODM, koro en mana jukumu mar president mondo embrace party mar ODM gi wafuasi duto mane jakom okelo kendo oriwo kode kanyo. Koro mana kotiyo gi chama mar ODM marach, eka joluo kata members mag ODM nyalo walk away ma mano ok wapar ni nyalo timore. To gi sani wan kaka jodongo to wakwayo oganda luo duto